Kama chala na alap ma Bukungu Stadium e county ma Kakamega ibiro tiyo godo mar bago tuke mag pinje Afrika ma ugwe tuke ma ibago e county ma Kakamega tok tuke mag skunde sekondar ta marariyo rumo. Jakom riwruok matawo tuke mag skunde sekondar Kenya Secondary School Sports Association Kipchumba Maiyo olerone ikruok ne kare kendo pewe duto mabiro bago tuke gi magta marariyo nitiere rang'iny makare. Maiyo bende owacho ni tuke mag skund sekondar chiwo thuolo makare ne rawere nyiso mich margi. Kore gavana ma Kakamega Fernandes Baraza ochiwo singo ni arita dhi bedo makare e kinde ma tuke gi biro dhi nyime e kaunti no. Matayarisho yenye iko hapa leo si ya kuchezea national, ni ile ya East Africa, kwa sababu baada ya hapa tutaweka kambi wiki mbili, alafu tuanze zile michezo ya East Africa yenye itaanzia kuanzia tarehe 14. Hii turf yenye itachezewa hapa, hii uwanja yenye iko hapa Bukungu, nafikiri tutafanya mazoezi ile ya kwamba tuzoee kabla ya hiyo East Africa. I just want to assure the officials that security is up to speed. As one of the co-chairs of the security council in the county, we have put our security measures in place, so we should not have any worry during the 1 week that we are going to be here, both here in town, all the way to Miasi Sports Complex. Bang' tielo mar Driftwood Sevens tuke mag rugby rumo odiechieng' manyore kaunti ya Mombasa, kaunti ma Nakuru biro rwako tielo mar Present Lu ma ibiro bagi kind tarik 2 nyaka tarik 3 dwe manyien. Rure mag Prince Lu osegol ka joloch mag Driftwood KCB RFC